Yudo gavana manyien. Ting'e ni gavana Kawira Mwangaza mane en gavana e kaunti ma Meru nodwaro dhi e doho, bende nodhi e doho mondo oyud standing orders, bende nok oyudo. Odiochieng' manyoro gavana manyien nosechamo muma. Oteku mane wawacho cha ma bende MCAs nitiere godo e counties magwa. E, mokwongo e lweny magore e county mar jolos chike MCAs gi governors, particularly mano manotimore e dala ma Meru kucha, nitie weche ma nyaka waler ne jopiny, nikech samoro yudore ni nitie bende jolos chike miluongo ni MCAs go ma bende tiyo gi tekogi marach mar yudo pesa e yo mok kare kowuok ir gavana. To kar Meru kacha bende naneno ka weche tek nikech ne jo Meru ka bende ok apar kani ne gin gi siso mondo otelnegi gi mama. Nikech ayenje moko bende naneno kobare kanyo ni gavana ma Meru no bende digibedie ni gidwaro mama mondo otelnegi. Lakini chutho chutho gima dwaro lero en ni e Constitution 2010 teko ber mopog mopogne migawo mar sirikal mopogore opogore. To kendo teko mo, mo, moketne migawo mar sirikal mopogore go, teko no en mar jopiny. Koro ka jotelo moyier kata gibed jolos bura, gi, jolos chike kata gibed jopog mwandu kaka executive, ka ginyalo tiyo gi teko momigi jopinyno mondo jopiny oyud ratiro margi, onge ng'ama nyalo goli e telo ka jopiny nigi kodi kamoro achiel. Nikech wan duto kaka josiasa wapiem mar yudo teko mar jopiny. Samoro wapiem e yore mag miriambo, samoro wapiem e yore mag chiwo pesa e tok chik, samoro wapiem e yo mar adiera. Lakini jok mamanyo teko mar siasa nyaka gibed ni gimanyo teko mar siasa no gi yo mar adiera. Kwadhi e teko mar loso chike, chutho chutho inyalo yudo ni kata ogol gavana, to gavana mobiro manyien ni bende biro yudo pogruok moro, koso biro mana bedo gi luoro ni bende ka dipo nono ka ok otimo gima jo MCAs dwaro, to kendo ibiro thiche ang'ono, ibiro thiche oko. En ni e weche mag gavana an kana en gombo mara. To ka jo MCA ogoli, to sirikal no olwar te. Mondo idhi mondo imany ang'ono, teko mar jopiny. Nikech court ok chiw teko, senator ok chiw teko. Nikech teko ni imanyo ir ang'ono, jopiny. To MCAs owacho ni koro ok inyal tiyo. Koro kok inyal tiyo, kik mondo water teko mar jopiny mondo wach ang'ono e weche mag siasa koro ing'ade ang'ono e doho. An gombo mara ni ka ogola kaka gavana, awach ni an gavana ma Siaya to ugola, ok onego bed ni kendo deputy ma gavana ema kawo. Nikech samoro bende deputy mar gavana ema nyalo bedo yore mar lwar mar gavana. Ma koro inindo ni yiero manyien timga. Eh, sirikal te olwar. To ka sirikal olwar to wadhi ir jopiny mane omiyowa. Dong koro wan wacho gi pend chik, constitution, ma bende nwakadhe higa mar 2010. Ema wacho ni kanyo ema be aneno ni kanyo to chik nyalo tigo e yo marach nikech onego bed ni constitution mar 2010 ber, lakini nitie kaka wamedo implement, nitie mhanyo moko mwaneno ma nyalo timo ang'ono, mwanyalo loso. Lakini waneno ni ber mar 2010 constitution of course ber maloyo rach mare. But kane bed chutho chutho ni jo MCAs ogolo gavana gi, jomage mane omiyo gavana teko? Donge ne gin jopiny? Ka jopiny nomiya teko, to umaya tekono nikech uneno ni ok ati ne jopiny mane omiyo. Then wadhi ir jopiny wamany ang'ono? Ombulu mar adiera mondo watim ang'ono? Wawach ni koro nusegola to wadhi. Ma kata MCAs go nikech MCAs bende tiyo e bwo gavana. Koro ka sirikal olwar te, nyiso ni jo MCAs go biro bedo bende gi restraint sama gidwaro golo gavana matimo nade? Masani. Lakini wan to wamako motegno ni teko mar siasa ok yud kamoro. Yudo kuom jopiny. Kuom jopiny. Takeni bas.